Odiechieng' machielo, thuolo machielo mwakelo ni chenro makende mar penj laktar. Penj laktar en chenro mabiro ni e Ramogi TV kendo ka wang'iyo fuoni mopogore opogore kod kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Mabiro tayo chenro ni en Ann Ruth Otieno. Yena mondo mi arwake wendo wa daktari wa odiechieng' makawuono. Abo miye thuolo mondo mi onyiswa nyinge en wuod kanye olonye weche mage kaeto en modhi miyo wa topic en modhi miyo wa twak. Bendo bonyiso kumolale bang' ndalo mathoth mokalo kapok wanene penj laktar. Machiegni daktari. Aniluonga ni John Okelo Rangwe sub county Homa Bay county area na kata lony ma an godo en iluongo ni public health kata population health nyisore ni ngima mar oganda mane mwang'eyo ni to irito gi nao manyo ng'eny manyo ng'eny kabisa emo milal na beta lal matin kata kamano ka undi her mondo mwagom mbaka kotenre kod weche mage daktari kawuono to aparo ni wadwa ni wang'iane weche mag tuo mar ayaki waluongo ni HIV AIDS wadwa ni wang'iane to Kenya ka chalo nade gi focus marwa e counties ang'wenwa mag luo kono ochalo nade to tuoche moyud manyien yani new infections chalo nade to tho moluwore gi tuono chalo nade kata wabiro ng'iyo ni to kanyicha ogol kony monego bed ni chiwo koa oko makonyowa e program mar geng'o tuo mar ayaki ni ere problem wadhi encounter ere gima wadhi neno koro apani mano gik mwadhi wuoye mana kaka iwinjo no nyakwara Ramogi Ajwang' en kute mag ayaki kachiel kod tuoche manyalo biro kotenore kod samoro ka kute mag ayaki osedonje del. Kony ma yande ne wayudo kowuok e pinje maoko kaka kony go chungi en hinyruok mage en chandruoge mage midhierni mage mwanyalo bedo godo kaka oganda. To en ang'o gini mwanyalo timo mondo mwarakre kod chandruoge gi nikech magi gin gik mantiere to nyaka waikre kaka oganda kaka jopiny ni wanyalo rakore kod gi nang'o. Moro kapok wadonjo matut miwa statistics ni kama wantiere ni sani chal nade kotenore kod kwan mar kute mag ayaki pachoka ahinya gwenge mag Nyanza. King'iyo pacho ka mzima wakwong wang'i Kenya ni to situation ma Kenya chal nade Kenya kwang'iyo gimiluongo ni prevalence ni to tuoni olandore machalo nade e Kenya ka wayudo ni kogo kwan mano ami data mar 2024 wayudo ni kogo 2023 yeah 2020 koro ngene report ne 2024 yes koro kwang'iyo data to wayudo ni e Kenya ka joma nigi tuo mar ayaki ka ok wang'iyo agenda ka ok wang'iyo age en 1,370,000 gi wiye mano joma nigi tuo mar ayaki 1,370,000 gi wiye koro jogi man gi tuo mar ayaki ni ka koro wang'iye pa wakao chuo koni waketo mine koni e data no nyisowa ni mine ema nigi tuo mar ayaki ni mang'eny moya chuo in fact king'iyo tibiro yudo ka gin gi chiegni 890 ewi 1,100,000 gi 300,000 cha 890 kuom gi gin mine koro modongo 400,000 gi wiyego e chuo ang'eni bang'e nyalo penjo ang'a timore momiyo ok ni bang'e kapok wadhi matut ahinya debe ni ang'o matimore kanyo kapok tiende wa okwe kod wachni ing'eni gima ing'eni pok otim study malong'o moyudo to ng'ani gintie gimiluongo ni speculation manyalo ikone mine namba 1 itimo negi test mang'eny kopimore gi joma chuo mine dhi e clinic mine ka tuo to dhi e thieth dichuo ka tuo odhi ong'iewo yath odhi ong'iewo Panadol to timore nade to muonyo kato chuo nigi gimiluongo kikore ng'iya maber chuo nigi gimiluongo ni multiple sex partners kore ng'eni dichuo achiel nyalo miyo kata mon 10 ok wang'e ni to
Jono kelone ero chiege to en go en gi dhako to ok okucho en gi mon adi iwinjo koro dichwo achiel nyalo kata ikre kaka winjo wacho ni mon 10 kata 15 be chalre ne gi dhi gi duogo koro maa chalre ne gi dhi gi duogo koro maa adier yo kawuondi nitie jok moko chuny gi ng'ich ma king'e kata kaka gibie be wach gine ne wach tuo mar ayaki ni ok gidew kata problem en ni ok ong'e family ne ok ong'e jaode ok ong'e nyithindo koro mano king'iyo maber tiyudo ni magi gik matimore mine dhi e clinic ing'e gima timore Ruth miyo ka yach to dhi e clinic ok onyal wuok ma kotimo nade moko pime nyaka pime mang'e status mare nikech idwa ni mondo konye idwa ni mondo kony nyathi koro majority of them to tinde bende nitie policy moro modhi oketi ni kidhi e osiptal sana mag public gi onego bed timi nade part of the gini onego bed ni timo ni testing chuo ok yudre chieng' moro wabedo gi bura moro Ruth gi joma chiwo kony gi koro ng'eni bang' study giyudo ni chuo onge koro gipenjowa niya gikonwa ni wadhi wamany chuogi to wapenjogi to chuogi wadhi manygi wadhi yudogi to dongo gina mangasas kawuok oko kata romo ma kodgi kidhi kanye tiromo ma kodgi koro problem ni chuo ok timre nade ok yudre for testing yes mane gima timore mamago speculations ni nyaka bedi ni joma chuo ok dhi for testing joma mine thoth ni katuo to dhi e siptal chuo iwachonwa kacha ni nyalo bedo kod mine mang'eny kendo giteni dicho achiel nyalo infect kata mon kata 20 kata 30 kata 10 kae to bende wach machielo ni ng'enyne kwano ni malo mokalo wang'e en malo koro king'iyo tiyudo ni gine koro kidhi pa county kidhi pa county koro iyudo ni counties adi neno kaka giriedo cha kaka ne wantiere kod picha maber mokalo ka wakwayo picha no mondo mano emwangi godo pa county kata kwa were ka koro wadoke gwenge mag Nyanza moro wangi ang'ia e Kenya mangima kaito koka wabo narrow down wangi oni to Kisumu Homa Bay Migori Siaya wachal nade kaito daktari bro miyo waler mathoth kotendre kod kwana kata statistics aina ni wantiere godo machiegni daktari yes koro okingen ga koro ng'iyo okoketgi in order koluwore gi kaka ng'owa gi kaka okimni olandore pa county koro pa county king'iyo wangni Kisumo okawo nape ng'eni wasebedo ka ng'eni wasewuoyo wacho kimini kendo waseng'iyo ni to wasewuoye kendo wasebedo kwa wuoyo kuom kaunti mane Homa Bay matimore ga nade thoro bedo malo but it is interesting ni sani kano tim survey mokaw data tiyudo ni sani Kisumu motimore nade Kisumu man malo koro kia Kisumu to koro Homa Bay time nade Homa Bay luwe kia Homa Bay to Migori luwe kia Migori to Siaya time nade Siaya luwe koro percentage ng'eni prevalence gintie gimoro miluongo ni prevalence ikawo gi ting'iyo ni koro ng'iyo gimiluongo ni percentage nyeri ewi 100 prevalence ei Kenya ka en gimiluongo ni 3.3% mane prevalence Kenya mangima nyisore ni Kenya osemeko atwa fighting against HIV osemeko atwa maduong' malich mamano to nego wago erokamano kendo wapam ne oganda jo Kenya gisetemo kata king'iyo kech gino hotel ne gi UNAIDS onego wagine wapam ne oganda jo Kenya mondo wa make sure ne watimore nade wan bende information wan go chon ne around 13 kata 11% to tinde wan 3.3%. To kawa biro koro mwalo wakocha Kisumo, Homa Bay, Migori, Siaya. Jo Kisumo out of million achiel 100,000 cha. Gipira biro gi wiecha.
HIV infection man Kisumo sani en 135,000. Mane momina kondik 11.7% of the 1.3 million. Gen 135,000. Homa Bay en 1,109. 1,109. Mane no account for 10%. 10.6%. Migori 1,106. Kato Siaya en 93. Kore mane no kete percentages mena no. To in the actual figures Kisumo ni 135. To gimone gingi ni eromane prevalence. To gimone ni maduonga ina en new infections. Jogo mayudo kute manyien. Ngene jogo mayudo kute manyien gimedo e basket mar joma already nitiere infected kanyo. Koro new infections gi Kenya mzima. Joma noyudo ukimwi 2023 iluongo ni new infections gin 16,400 gi wiye. 16,400 gi wiye. Kuom 16,400 gi wiye gi 10,000 gin mine. 10,000 gin mine. Koro modong go gin ang'o? Gin joma chuo. Gin joma chuo. Koro kidhi keto gi category kendo according to age mar 15 to 24 account for a bigger percentage mar new infections. Nisore ni problem ni koro ng'eny kanye kuom joma tindo, kuom rawere, bed yowuoyi, obed nyithindo manyiri. Koro kat kidhi pogo gender again a 15 to 24 gi ibiro chako yudo ni joma nyiri e mang'eny. Yes. Koro mane gima gin. Wanted kod graph maber mokalo mar new HIV infections in Kenya ma kotende kod gender. Koro ma en all age groups. Waneno Kisumu oluore kod Nairobi. Nairobi namba 1, kaeto Busia mana kotende kod mana koluore kod achal kod graph mane wantiere godo mokwongo. Busia bende nitiere piny mar graph. Komine noko makwar kata mabiro maratong' no mano en mar joma mine kata gender, kaeto ma blue ni mano en nyiso joma chuo. Kisumu waneno kacha joma nyiri 725 ka joma yawuoyi 484. Karibu nus. Karibu nus. Homa Bay to koro ng'eni ginene Nairobi be 467 896. Karibu nus kendo. Koro ni karibu nus mar infection mar mine o gine o mag chuo. Tie data moro ma owuok National Syndemic Diseases Control Council gine ma that's current data of the 47 counties. Counties apagachiel account for 61% of infections of prevalence mar HIV. Counties ki kwano gi tibiyudo ka Kisumu namba 1, Homa Bay namba 2, Migori namba 3, Siaya namba 4, Nairobi namba 5, Nakuru namba 6, Mombasa namba 7, kati chake ichikuri idhi Kiambu, kia Kiambu tichimo Kakamega, kia Kakamega tichimo Machakos, kia Machakos tichimo Kisii. 61% mar prevalence mar HIV obedo contributed gi counties adi? Apagachiel. Counties apagachiel. Kaka wan kod gi kani. Yes. Yes, that's right. Ineno Machakos nitiere kanyo, Kisii, Kakamega, Kiambu, Mombasa, Nakuru, Nairobi, Siaya, Migori, Homa Bay, Kisumu. Ka wang' ni Kisumu dwa telo ka. Ang'o matimore Kisumu wang' ni daktari? Kisumu dongineno ka en 130, 135, ma 109. Kisumu nie gik moko pane timore mang'eny. Kaka? Urbanization pane spread. Apart from Kisumu itself as a city, king'iyo activities madhi mbele in the rural areas, effects mag gima timore ei city ka is spilling over. Tingeni mago mana influence. Koro ibiyudo ka kata obed lifestyle
obed ang'o gik ma keti at risk koro they are spreading over to the other urban areas, urban centers, economic activities, ji explore. Tingeni sami explore no nyaji monyuongo. Sami explore no, nitie seche moko ma inyalo compromise your principles. Koro yudo ka ugina Homa Bay magi gigi mineno wakone wa speculate but the fact is Kisumu emasano timore nade emasano lead in the prevalence. Okang'eyo Nyakwar Mugia Jwang ni kuom jogo ma samoro pok ong'eyo chalgi mar kute mag ayaki debed ni en ni jok dhi test koso jomoko bende dhi test to yudo ka gin negative debed ni bende ji marom nade mong'eyo chalgi kaka chala apa ni mano bende en point monego bende wang'eyo jadi mong'e status gi kaka chala kotende kod weche mag kute mag ayaki kaachiel kod moko mathoth Nyakwar Mugia Jwang wabo ng'iyo e kidieny mar ariyo to seche mwaka uyoyo ni to yiena mondo mi anyisi ni nyalo oronwa ote machuok SMS en 236 no mondo penjo moro amora minyalo bedo godo kotende kod weche mag kute mag ayaki kaachiel kod tuo mar kahera mano bende wabire kidieny mar ariyo ipenji e kidieny ni mondo mwadhi nyime kaka wamedo sudo omiyo kik idhi mabor kata matin. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Anaken mayen hera ko sendi machal nade to bendano kanyal chiwo ngimana nikech in an nyaka nena yudi. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilike polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Okaja duong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Yes, ajuri. Pape. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Machiegni kendo penj laktar ko kalera Mugi TV ngima en mwandu ne wawinjore kacha ni namba mar SMS en 23600 ko kalo SMS daktari ayudo penjo mar Purity openjo kacha ni penj na daktari niya ka intiere kod TB to ma en gima automatic ni intiere kod kute mag ayaki koso intiere tudruok mane e kind TB kod kute mag ayaki kahera mana kaka mano mane en thor twakwa mano Purity ka intiere gwenge ma Kisumu okochuno okochuno ni ng'at moyudo TB nyaka bed gi tuo mar ayaki mano onge lakini nitiere tudruok e kind tuo mar ayaki gi tuo mar kahera koro gima timore mondo mi ng'ato yud TB nono wacho ni weche adiwa weche abich namba 1
Poverty cha iluongo nang'o gi dholuo? Weche mag dhier. Weche mag dhier. Ng'at jok mane level no. Ok wabi details ni to what define weche mag dhier no, to joma nie weche mag dhier go ginyalo yudo tuo mar TB mayot kabisa. Namba 2, gimiluongo ni undernutrition. Yani ok icham chiemo mar chiemo makare. Mar chiemo makare. Ka ok iyud mano to mano nyisore mondo mi yud TB en gima yot kabisa. Namba 3, ng'at ma madho kong'o. Kija kong'o kendo madho kong'o kendo rembi ni e kong'o, mondo mi yud TB kata mondo mi yud tuo mar kahera yot kabisa. Namba 5, ng'at ma madho ndawa. En ng'ato kata namba 6, ng'at man gi tuo mar sukari. Namba 5, ng'at man gi tuo mar sukari. Diabetes. Group ni. Koro okochuno ni kan gi tuo mar sukari to an ga yaki. Okochuno. To tuo mar sukari an go. Koro yot ndi kech gigi affect immunity. Ngine rateke mag del. Gik ma wacho gi te affect. Koro chiegni to tuo mar ayaki to chiegni gang'owa gi tuo mar kahera nikech gimomiyo koro ka in gi tuo mar ayaki to gimiluongo iluongo nang'owa immunity cha rateke mag del timore nade dok piny koro ionge gi askeche manyalo go gigi kotimore nade kodonje dendi. Kapok wadhi penjo machielo mane wang'iyo kata weche mag ng'eyo chal kata ng'eyo status kotenore kod kute mag ayaki mabende lero na maber mokal nitiere kaka idwani mondo mi pim ne jopiny mondo mi owinje maber. Ayudo ote machielo ka wacho kata ni mano Mary kowuok Siaya openjo kama ni ka intiere kod tuo mar ayaki to ok imuony yath bende inyalo bedo gi shida mora mora. Ka in gi tuo mar ayaki manyiso ni isebedo tested moyud ni intiere kod kute mag ayaki to ok imuony yath. Adonge kose yud ni in gi tuo mar ayaki the next thing mwadwaro en ketie yath, en nyaki bede yath. Mano kinya dak ngima maber kendo ngima molure kaka idwani dag inyaka dag in fact throughout your lifespan inyalo dak ichopo 70 ichopo 80 ichopo kata 100. Nitie joma sani jo igni 70 kata 70 gi wiye no yudo gi tuo mar ayaki to nikech ne gin e yath gine to kopo ni ok ibede yath to kumano to koro ka tuo moro amoro donjo dendi to mana kaka timore nade kaka dendi doka piny misim. Ok ang'eyo kata nitie ng'at mabiro penjo ni to ka ni bede yath kisebede yath timore nade chak idhi we yath. Mano is even more dangerous than mowe makibede yath. Penjo machielo en ni seche ma ji muonyo yath kaka en yath ma imuonyo kuom ndalo mang'eny mokalo ni thoth yath thoro dong' e del nyalo kelo hinyruok kata madhara moga mora ne fuoni mag del. Yath mimuonyo mag kute mag ayaki yedhe go gisebedo tested kendo oyud ni kati muony gi mana higni in fact nyaki muony ga muonya throughout ya ok inyal weyo gi onge sama inyalo weyo kopo ni weyo to rach gima yedhe go timo details mag science matin to kainya nitie nyire mag gine luongo gine cells mag del koro yedhe gi gine kudini ni en kodonje dendi to gimodhi omanyo en cells odwano donje iye kosedhi odonje i cell no koro odhi ochenjo gima cells ni timo kaka chal gi gima onego bed ni cells ni timore nade. Koro yadhni en komi ng'at man gi tuo ni to dhi ochielo ina kore yude ochielo cell no ma ok ginyal timore nade ok ginyal donjo koro ok gidonje i cell kato koro moko bedak mondo mi odag outside the oko mar cell ne iyudo ka ok yot ne ahinya neno virus ni mondo mi odag mayot e outmas koro iyudo kodok piny koro kopim ng'ato se muonyo yath kata na higni 2 kata higni 2 gi nus omuonyo yath consistently idhi pime kipime tiyudo kotimore nade onge to mano ok onyiso ni tuo no onge godo yadhe cha emo suppress gino ma ok onyal timore nade ok onyal dak the moment miwe yadhno chiel cha wuok ochako duogo ageno ni winjo kanyo maber nyakwara Mugia Jwang'. Yedhe gi tiyo kaka chiel kaka inyalo chielo dala ni milor gate matek kaka yedhe gi chielo cells ka gichielo cells kute mag ayaki ok nyal donje i cell mondo mi oketh cell kata mondo mi oloke kaka obedo to sasa miweyo tichal ng'ama golo chiel omiyo kute gi dhi donje cells gi kendo girache moloyo moingo kata kaka dipo kichako muonyo yath. Ageno ni winjo mano kendo ageno ni oduoki maber. Mary kantiere Siaya wang'e ni weche mar ng'eyo status mag kute mag ayaki pacho ka chiel kod gwengewa mag Kaluo. Koro
data ma wan go record ma wan go to en mar pachoka data ma wan go owacho ni gimiluwo en ni gima wadwaro policy moketi nyiri 95 mar population onego bed ni ging'eyo about ayaki 95 koro ka wan milion 30 kata milion 45 onego bed ni a bigger percentage 95% ong'eyo about ayaki 95 mano target mobedo set target mar ariyo nyiri 95 mag ji manyalo mar eligible to be tested 95 nyiri 95 obedo tested opim ok wawach ni nopim ni 95 gi idhi yudgi gang'ote gayaki te lakini gidhi e clinic motimgi nade mopimgi koro ka wan gi milion 40 to wawach ni 95 ma nyiri 95 ma milion 40 en milion 35 ji milion 35 gi odhi e test te ineno bas koro 95 mogik en ni million 95% kata nyiri 95 mar joma nobedo tested opim te kendo yud ni gin gang'owa gin gayaki okete yath kendo gin gi gimiluongo ni viral suppression yani oketgi e yath to kendo ok ginyal lando ang'owa ok ginyal lando tuo mar okimi mane waluongo ni 95 mane target moseti wadwa ni wa achieve mano by 2030 wayudo that year koro bang' higni 5 kwa sani bang' higni 5 to ng'eni watimo review every now and then watimo review wayudo ni to wasegi kanyo nikech en gima osebedo implemented matimore sani koro kwang'iyo to wayudo ni kanyo ero Kenya osedhi maber kabisa chiegni ok ang'e kata data biro wuok ka maybe chiegni nyiriri 94 ong'eyo ni tuo mar ayako timore nade nitiere machiegni kabisa gi nyiriri 95 ma wacho cha ong'eyo ni jo ginene ji obedo tested opimgi gidhi e clinic gidhi e hospital gidhi kanye 94 obedo ang'o osebedo tested sama wawuoyeni kato about 92-93% mag joma nopim moyud nigi tuo mar ayaki chande oketgi ang'owa oketgi e yath kendo gin gi gimiluongo ni viral suppression nyisore ni gimuonyo yath consistently kaka dwarore kendo ok ginyal lando tuo mar ang'owa tuo mar ayaki mane kama wantiere kendo kanyo bonego gone jomoko ji gone Kenya lwedo nikech gitemo kabisa kipimo gi pinje moko maoko nikech ng'eni ma initiative mar gimiluongo ni UN AIDS ma initiative margi koro gidwa ni pinje te otim the same to Kenya osetimo maber kabisa kuom chopo targets miwinjo wacho mano en kidieny mar ariyo nyakwara Mugia mwagoyo ne Kenya lwedo kendo wapamone piny Kenya kuom timo maber mokalo kachiel kod nyakwara Mugia kamora mora magintiere kata kamano antiere kod chando kata antiere kod penjo iwacho ni piny Kenya osetimo maber wagoyo lwedo kendo bera chuth mak mana ni yande ni wantiere kod kony mane wuok e pinje maoko kotenore kod yedhe makweyo kute mag ayaki gi thoth konygi waneno ka koro ochunggi ok gibieyo makare ma adhi duoko wachien kaka oganda kaka piny koso ere okange ma wakawo mondo mwayud ni ok wadok piny ahinya to wasegoyo okang' machal kamano wachal joma dhi nyime to dok chien wantiere kod ang'o gini mwaketo in place benitie gima waketo in place adier sana gini ng'eno opowa Ruth gino opowa kabisa ne ok wang'eno nyalo timore ne wana completely dependent kuom kony ne ok waketo budget motimore nade moromo ma kopo ni gimoro amora timore tikawo budget cha ti replace kadwa chako ni matin chak chien matin ne wan gi gimiluongo ni Abuja Declaration Abuja Declaration ni nowacho ni piny ka piny e Afrika ka budget magiloso higa ka higa 15% mar total budget ikete health sector 15% mar total budget ikete health sector every year mondo mi wa make sure ni wandiko jotich moromo wan go osiptende moromo wan gi service delivery moromo
wan gi yedhe moromo gigo te including ma wawacho sani mar HIV. Ting'e ni Kenya sama wawuoye ni pok okalo 7%. Okalo 7%. Kwa bire specifically tuo mar ayaki. Budget mar addressing tuo mar ayaki sana treatment gichulo all those things and onego bed ni en billion 25 annually billion 25 Kenya shillings. Koro better part of it, in fact nyiriri 80% of billion 25 ni ne wuok kare wuok oko kabiro. Koro Kenya no allocate 20% 20% de timang kata inga koreng'eyo. Koro gini nodhi makwa moko go wagi shock no neno the aftermath. Ko landa ni USAID ongado kata government mar America ongado konte. Kizingeni onge major donor ma address issues mag HIV Kenya ka moyo government America. Koro kane gidhi ngado ni to no neno gimotime. Namba 1 kiwe koro jotuo jadi mano lose mano kone gini un koro utimuru nade udhi dala koro tich otimre nade tich orumo nikech ne gidepend machacha mano namba 1. Namba 2 ne okwang'e kata ni to koro yedhe dhi timore nade yedhe dhi akanye kech pesa no ema ne tiyo go kuom timo ang'owa kuom kelo yedhe go to yedhe go be gin ema gitimore nade gimiyowa ka gisekelo to wachak wachulo. Koro ineno problem gima gini is likely to do fight mane waseketo ma wa fight go HIV ni samoro onyalo muomwa kendo gik mineno wawacho kate nyalo dhi malo. Ineno infection rate, ineno new infections, ineno deaths pok wawuoye deaths pok wawuoye to gigo te gains mwaloso gite nyalo lal duto te. En mana ni koro waonge gi gimo waketo in place kata gigo mwaketo mwanyalo geng'ore godo kaka oganda jo Kenya mak mana ni ogang'eyo kaka dhi bedo med kete mana ka aneno ka ote donjo mang'eny mokalo abosomo ote achiel kata waka oyweyo okidhi duoke iboduoke ka waduogo. Ote ni wokna kuom Jono Nyango ka ntiere Kisii. Jono Nyango ka ntiere Kisii wacho kacha no pime 1998 to wacho na kacha ni no yude positive jawde to onge godo eno monyo yath nyithindo onge godo mano nyiso nang'o wach mar discordant couple mano abomulo kwase ka oyweyo miyo nyakwara muga John kidieny mar adeko kadwa no bai kata matin kata benda dhi online mar simu mondo mi penjo duto tema ntiere godo chenro mar penj laktar kikisud kata mateno. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere keno. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ndani ya mabawa yako fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811*81#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Kastambi mang'ur mokalo ema nyalo miyi puonj maberie moloyo Bill Gates. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Huyo ni nani huyo mwenye hataki tuachiliwe? So tulimweleza kwamba yeye ni prosecutor. Then he said huyo tutamuua. The three of you will be escorted to Nairobi remand where you'll be remanded. Dave Kalo mena chiche winek mar jaod bura makasipulo ngondo were tuon rambon bang yango ni nobuogo jamin wach gi buok magnek. Od bura puodho jakom kod commissioners mag IBC ne lemo manyocho walgie. Orucha nyocha walao moko kadwa turo dukni kasa par otieno jokuoyo tekova obonga waka ni jokuoyo gagaji to en ohala Kisungu wacho ni business as usual. Jodak ma obonga Kisumo koro ywak ewi rochruok mar arita kwe masani koro miyo monj timore alworano. Machiegni kendo penj laktar ko kalera Mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wantiere ko Dr. John studio wang'iyo chal mar kute magayaki pachoka kachiel kod tuo mar kahera ahinya gwenge wa mag Kaluo. Kane pok wadhi e yoyo ne wayudo penjo mane penjo nitiere ndugu moro mane obedo tested hika prochiko kod 1998 no yude kod kute magayaki to jaude onge godo nyithinde bende onge godo. Wach mar discordant. Daktari Mulwa kanyo matin. Kachako Ruth Okoth, ilungi Okoth Okoth from Kisii. Adwa keto mpongezi. Onge kaka no nyalo ng'eyo status ne ka kodhi ang'o odhi testing which means the first step manotimo odhi oyie motimo nade odhi testing kosebedo tested to yudi ni en gi kute mag ang'o kute mag ayaki koro koseyudi ni en kute mag ayaki ochako yie ni mondo okete ang'o okete yath koro yadhni ema koro odhi otime nade ema koro odhi okonye nikech ok ene ka miyo onge go ok ang'eyo ni gima ok wang'eyo ni to 98 manoyude gi tuoni be nosetimore nade be nosenyombo mane gima ok wang'eyo to be nosenyombo samoro noyude godo to nyombo bang'
koro samoro nyombo mano kora speculate onyombo kosekete ang'o osekete yath which means ni koro oken dangerous ne ang'o ne jaode mano mineno ka giyudo nyithindo maonge ang'o maonge tuo mar ayaki kata jaode go chako dhi oyie modhi otimne nade odhi otimne testing nikech onge kaka obiro ng'e ni jaode onge ge virusi go kako timno naknade kako timne testing antiere kod simu daktari nyalo yiena mondo mi akaw Gabriel hello penje laktar hello hello imore oimore nyama chiegni Gabriel awuoka Mombasa konyo din aha openjo ni ang'o momiyo tuo ni ng'eny kaluo waneno Kisumu waneno Homa Bay waneno Migori waneno Siaya ang'o momiyo ng'eny kaluo kipimo kod counties mamoko nikech kwang'iyo kata graph ni ma amar deaths ma bende pok wamulo waneno Kisumu Homa Bay Migori Nakuru emoki opogo kind Siaya kod Migori tido ka counties wa emantiere malo openi ang'o momiyo ng'eny kaluo gini namba achiel odhi gi remo ruth kato gi gima duong' ahinya en lifestyle en lifestyle marwa lifestyle man korwa kaluo kocha en lifestyle moro ma seche moko en mar weruok cha namba achiel namba ariyo wanyalo associate gi economic nueng'o marwa ng'ene kuro nueng'o marwa ok ni malo ahinya ni piny koro seche moko chuno ni compromise nyaka timre nade nyaka bedi mondo mi yud gima timre nade mondo mi yud gima idwaro ting'ene education bende nitiere kanyo mondo mi make decision malong'o kaka ng'at moro ikoni mae to kadhi timore nade ok adhi timo kipimo education level marwa chon to ne waber chon ne wasomo kata sani pod wasomo to sani education level mar sani timore nade dok piny nikech nwang'o ka ok omiyi paro kata ok omiyi rieko mamiyo imeko decision ma strong to onge kaka ibiro mabedo compromise all the time koro en compounded factors ema affect kaluo wa kocha mamiyo ineno ka gino de malo yes gin gik mopogore opogore ageno ni iyudo duoko Marian hello penje laktar Marian hello yes penje laktar Marian Marian awinji adi tim gi ng'ato itimang'o so adi tim HIV gi ng'ato yes so yuda ka ngima so en otuo so pok ne watiyo gi protection anytime koro mano nyiso nang'o tusebedo kuom thuolo marom nade like 5 years 5 years yeah erokamano ahinya to pimudhie karang'o pimwa dwe mar ariyo higani ageno ni winje daktari osebedo gi nduguni kuom higni 5 ne gidhi e pim dwe mar ariyo en oyude konge godo to nduguni oyud kod kute debe ni ang'o matimore to kendo owacho maler ni pok gitiyo gi protection mora iluongo ni unprotected koro study moro notim chon en chiegni mana higni 25 higni 10 moko mokalo ne en majengo modong' e Nairobi ka among jomoko ma nitiere gi lifestyle mopogore to gin ka nopimgi with that lifestyle tiyudo ka ang'owa kata gibed exposed to ginene onge ang'owa onge dendgi nitiere a certain group mar population matin e population ka magin kata tuo no donje dendgi to ka affect gi mane gino reveal ne kata virusi no odonje dende ok affect en a small percentage mar population koro ok wanyal ng'eyo kata ene category joma dendgi are resistant to tuo mar ang'owa tuo mar ayaki to on top of answer machiwo no it would be very onego bed ni
jogi kik wakaw chance kaka ne gisedhi e pim moyud ka nyako ni ongego to ndugu ninego tindi luongo ni sweet moyo sweet moyo daktari biro marachi na mondo miaka wie simba simb Dorothy kapo kwa dogo e wach mar sweet moyo Dorothy hello penji laktar machiegni Dorothy ting na uru don Dorothy malo mama mapek to akwayo ni mondo mukawna simb Dorothy producer na kachiel ko director ngata chelo kauna mondo mukel simb Dorothy kata kamano gima winjo ko wacho ni ka in miyo mapek to intiere kod kute magayaki to kiti kod yath yo makare koro kar nyathika emuka winjo kako bedo kata kamano gibro kaunwa simuno wadhi ane nyime kod duoko mani doko sweet moyo koro gima temo advice couple gisenge status gi nyako ni ongego to dichuo tangoa nitiere go gibede obede yath dichuo ni obede yath dichuo ni onego obede yath nikech ngimane owuon onego bede angoa onego bede yath to sama pod ngene yath gimo mi ketie yath nyajimo mongo mondo ibed gi viral suppression mondo gicho gine malale del te koro sama pok viral suppression ne pokotimore onego gitim protection mana to koro advice machiwo nikech ok wang'eyo ni to volume maromo nade mabiro donjo ne miyoni koro kik wakaw chance ni koro miyoni kone an gini ok nyamaka protection nitiere kendo ageno ni kawo advice mar daktari no maber mokano kendo kaber to mapiyo piyo kaka nyalore Dorothy penjo wachonwa kacha daktari ni osiepne moro nitiere kod ich osiepne ni pek osiepne nitiere kod kute magayaki nyathini inyalo nyuol nang'o inyalo nyuol nitiere kod kute gi koso ongego gimo advice sani samwa wuoyeni the moment mi fwenyo ni in gi ich the first thing monego itim the hospital kise the hospital clinic apart from gige clinic mi di tim ni cha nyaka tim ni pim kose tim ni pim to yudi ni in gi tuo mar ayaki ni nyaka timi nade immediately iketi ang'o iketi yath gimo mi iketi yath wa protect ngimani to nyathini watimore nade bedo protected nyathini biro dak e ika dweche 9 maonge gang'oa maonge ma virus ni okodonjo kuome kendo nyathini wadani kinyuole tidhi nyuole kanye e hospital nikech hospital nigi ng'eyo kaka nyathini pod ibi nyuole ok ne kare moto biki gine imulo remo nyathini nigi remo ng'ogi ne kande ibi nyuole muwuogi maonge ang'oa maonge kute koro wan gi mwa encourage ni the moment mifwenyo ni in gi ich dhi e hospital dhi e clinic mondo pimi kose pimi tiketi yath immediately mondo mi nyathino bed protected antiere kod penjo machielo ka daktari Lydia penjo kacha ni ayaki nyalo dak kuom kinde marom nade mondo mi eka ng'ato oyud ranyisi kata signs kaito John mar John iseduoko kaito ote machielo bende wacho kacha ni bende en adier ni is it true that one can test negative kato or remain in that status for life after using ARVs mano Rolex Juma koro kibedo exposed for any reason obed ni romo ge yie ni romo gi sweet moyo ni moro kiseromo kode to kutiyo gi protection kato virus cha odonjo within 6 weeks 1.5 months to nego bedni chako winjo gik moko symptoms katindo tindo samo winjo duondi samo winjo ang'oa en unique to kare virus osechako timore nade osechako ringre ko within 6 weeks koro kidhi e test aromo gi sweet moyo nana kawuono kadhi e test bang 6 weeks onego bedni gino timore nade nyisore 6 weeks and above onego bedni gino nyisore kamano chaka ng'ato Saimo maya wanga kata kamano akwayo penyo machielo ne wacho kacha ni bende en adier ni ng'ato nyalo test negative okang' kano wacho positive kata negative kato obedo
status no for life tok tiyo kod ARVs Rolex. Mano ki test kana idi to wawati ni positive ki negative negative to negative kidhi tiyo gi ARVs. Yes, and no bedo positive kato ukete ya to koro yudo ka ukete ya anytime with the test yudo ka ina ngo negative yeah for life. As long as you are consistent itiyo gi yadho no kako timronade kako ndike chieng me wane igonyo gi tibro kitiyo kode kako ndike no for the rest of your life onge problem. Anjo ka director na wacho ni seche ma intiere kod kutego timonyo yath ka tibedo tested tiwuok negative mano koro in negative tin positive nikech test dhi wuok negative to hie tintiere kod kute maga yake mano kendo mano gima onega ng'e gima miyo an negative yadh chai matimore na ema miyo in negative ema miyo an negative tadira mar wach kutegi opondo kuonde ma ok nya bedo ang'owa detected iluongo ni undetectable obedo kama ok nya bedo detected koro at that moment I'm negative to I'm positive mana gima director na wacho yes I'm positive and koro gima ni emo gino yedhe go protect correct wach mogik 100.3 e yo machuok mokalo kaka nyalore gik ma wiwa ok onego wil godo kwa gole chenro ni number 1 wadhi e pim kose dhi e pim to number 2 kaw yath kaka daktari o advice kose kaw yath consistently muony yadhni kaka daktari otimore nade ondike ibiro konyori ibiro konyo family ni ibiro konyo anyuola ni ibiro konyo Kenya correct yes to kapo nono ni oyudi kai negative please mana information no negative ni nade onegi rit tafadhali kiki winyi ni negative kise winyi kai negative ko kedwa de kwa oko inyiso every sweet mara mi yudo ko kan ana ler eka kibro yude koro ritri make a decision mondi ritri won nikech ngema ni ema important moyo gimoro to kapo nono ni ngi sweet moyo ni to tematek mondo mi udhi e pim uduto te kanyakla pono ni ngatudo tudore kod daktari nyalo yudi kanye yuda Jakaya Kikwete Road former Milimani Road ilongo ni Better Living Hospital Better Living Hospital ngiro kama na enya to akokorumo kata ninyo ni twagni korumo okwamulo TB matut kaka ne wadwani mondo mi wamule kata kamano isingna ni brodogo mondo mi wabed kod chenro machielo abro duogo ero kama na enya mano en Dr. John Nyakwara Mugiajwanga ne wang'yo tuo marayaki kod kahera kaluo amor mokalo kod penjo ma wapenjo eng'eyo daktari wacho kacha ni gin gik mokadeka namba 1 jiduto te ber kang'eyo status gi kaka chala namba 2 kiyudo ni ka in positive to munya yath kaka daktari wacho to ka in negative to tem matek mondo mi iritri wach mar sweet moyo ka daktari wacho ni ne daktari marwairo kamano makende ne in jahera mar chenro ni kamora ma intiere ageno ni ka upuonj kaka dwarore ne director na Alex ero kamano kachiel kod producer na Perpetua Okoth oriti masani anilonga ni Ruth Otieno.